mar chiwo yedhe ne jopiny mar kedo gi tuo mar kichoch kata bilharzia to kod tuoche mag njofni mag ich chakore ayanga kiny e gwenge mag Nyanza kod Imbo mar Kenya bende. Jagoro migao mar thieth Mary Mudhoni oyawo chenro no ayanga kawuono e kaunti ma Siaya. Migao mar thieth wacho ni jo-Kenya milion 18 igeto mi yath ka gwenge mag Siaya, Kisumu, Migori kod Busia igeto ji milion 5. Kaunti ma Homa Bay nyocha osetieki e chenro no. Charles Oduor oyango ni yedhego biro konyo e kedo kod midhiero mag bilharzia kod jofni kata kuom jomadongo bende. You'll find that these wadwa chako chiwo yath manono manyamre rwabo wuotho kuom ot ka ot ka chiwo yiend njokni kod bilharzia gibo bedo free maonge ng'ama bo chulo kendo yien gi kaka ministry wase test bo ayudo ni gin safe ok gin yien manyalo hinyo ng'ato. Koro wakwayo mana jopiny ni kanyamreru biro kelo ni yath to mondo imuony gi mondo konyi koka njokni, nikech ng'eny ji paro ni njokni en mana mar nyithindo kende, but jomadongo bende nigi njokni. In the counties, in the Lake Region counties where we are working, the prevalence for bilharzia and soil transmitted ailments is high, and based on WHO guidelines, when the prevalence is more than 10%, then you treat en masse, you treat the whole population where the prevalence is high. So in the 4 counties for schistosomiasis, we are treating in wards that have prevalences that are high. Our dedication to eradicating NTDs remains steadfast. Na mambo ni ile tu. If we want to eradicate some of these small diseases, nimeongea mambo ya kujipanguza na ile leso umetoka kuchukua samaki nayo. Kwanza unaiosha. Ukifika nyumbani